Yakora magajuan kamora mora maintiere ageno ni rio maber machiegni chenro mar ang'ichwelo magi emoko kuom weche mawamiyo pek. Ogai mar UDA William Ruto otero campaign mag Kenya Kwanza Embu Kamatha Karua majalup Raila Odinga to seto ombulu nyiri. An kaka jachiemo tanyalo wacho ni anauso nikech chiemo to nyaka ji cham. One day 4 to okren kaka ne wa expect. Jo ohala moko yuto kamoko togoyo kwan lal e chenro mag Africities madhi nyime Kisumu. This year we are trying to inculcate some mitigation efforts by digging water ponds across our national parks. Sirikal jiwo chenro mag pidho yiende bang' ka liech madirom 80 tho kaluwore kod oro. Machiegni nyinga Simfros Okinda kajaloko marwa en Elizabeth Otieno. Duon bura man Kenya kotelne kod jagoro mare Michael Rua opuoyo gai mar ODM Raila Odinga kuom gwelo jatend na Kenya Martha Karua kaka jalupne e ng'welaro kom ten piny Kenya. Rua wacho ni Martha en miyo man kod lony e tayo tije kendo ojakedo ne ratich oganda. Oyango ni na Kenya biro tiyo kanyakla kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance maneno ni Odinga kod Karua oyudo loch e yiero maduong' mar higani. Salma, yes. Jakim Othiambo. As a party, the Na Kenya party takes great moment of gratitude to be grateful for the appointment and the nomination of the party leader, Honorable Martha Karua, as the running mate of the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga. We believe as a party that is a great choice. It has taken significant work, but most importantly, we believe that Azimio has had the best possible deputy presidential candidate in the race. Not just because Honorable Martha Karua is a woman, she is more than a woman. It is not just because she comes from Mount Kenya region, she is more than Mount Kenya. She is a woman candidate with impeccable credentials who brings more to the party than ethnic and gender. She brings credibility, trust, accountability, and a track record of speaking truth to power, and an energy that we have only begun to experience. And I believe that which worries a lot our competitors in the August elections as the members of the Azimio family. Kawadhi nyime en Senator Masiaya mano James Orengo mabende geno yudo kom mar governor ma county Masiaya oyango ni orwako welo mar Martha Karua kaka jalup Raila Odinga. Orengo wacho ni Odinga ema nyalo gonyo piny Kenya e twech mar dhier kod mibadhi ma oserocho uchumi ma pacho kam. Orengo puoyo Karua kaka jatelo ma jaratiro kendo ma onge mibadhi. Orengo bende okwedo chenro mag kweth mar Kenya Kwanza mar pogo lemo ne josiasa masiro lek mar William Ruto. Orengo ne loso e kinde mane otwa kod jopiny e gweng' ma Agala e game Siaya e game county Masiaya. Ne sirikal mara ila nyalo na tiyo maber kai Siaya ka. Wan gi chama mar ODM. Jadi mo yene nyaka waber gi chama ma ODM ane ka ya kala. Raila nyo ywa Kisumo. Niki kumie bunde maonge risasi. Ne uru kama Raila wuothe kamora mora kanyo chanene Kwale. To ng'amo chungo e Kwale. Machung kaka gavana. Ochungo ja ODM. Kodhi Mombasa to chungo ja ODM. Kilifi ochungo ja ODM. Tana River ja ODM. Chama matiyo gi Raila yo malong. En chama milongo ni Jubilee. Nikech Jubilee owacho ni kama Raila nigi ng'ate to giket ng'ato machungi ng'at Raila. Chakre Mombasa nyaka Kisumu. Ok nyal yudo ja Jubilee no chung Siaka. Ok nyal yudo ja Jubilee no chung e Kisumu County kata e Kakamega kama Raila okete ng'ato. To Raila bende wacho ni kama Uhuru Kenyatta oketo ng'ato gi Jubilee. Obendo koket ng'ato. Emomiyo kata Nairobi. Ka
Jubilee nowacho ni oweni gi Nairobi nikech Raila en president. Yes. Oweyo Igathe ma ja Jubilee mobedo governor ma Nairobi. Mane pok makare. Jachung e weche mag dongruok e riwruok mar pinje Afrika mano Raila Odinga timo limbe mare Juba, South Sudan. Odinga osungo dongruok ma osebetie e Kenya kuom tudruok gi South Sudan kaka chenro mar yarapaya kod togoro mar mauta ma otis ni Lapset. Bende osingo yawo tong e kind Kenya kod South Sudan poni oyudo telo e yiero maduong' mar higani. We are going for elections in Kenya. I'm a presidential candidate. And I'm hoping to win the elections. And if I win the elections, I want us to open the border between South Sudan and Kenya. We'll talk about funding this highway from Juba to Nadapal to Nairobi so that you can be able to access the goods from the Naivasha inland Juba in South Sudan and Ethiopia. That is phase 1. But phase 2, this project is supposed to link east and west, from Juba to Bangui in Central African Republic up to Cameroonian port of Kribi by rail, creating a land bridge that connects the Atlantic Ocean and the Indian Ocean, and that of opening the interior of the African continent, connecting most of the landlocked countries like Chad, like Niger, like Mali, to the Atlantic and also the Indian Ocean. Rowere masiro lwedo jalup jatend piny William Ruto ochako ayanga riwruok midendo ni Youths for Kenya Kwanza 2022. Kagitua kod jofwamb weche odiochieng' ma kawuono e kar log tich maduong' mar duond bura mar ANC e bomani maduong' mar Nairobi. Rowere go oseyo jatend migawo mar weche mag tudruok gi lony manyasani Joe Musheru kaachiel gi nyawadgi mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kuom donjore e weche mag siasa. Ne gibuogo thicho oko e apisi jotend migepe ariyogo ka gitiyo kod thuolo ma ochiwnegi kod pend chike mapacho kam. Riwruogno ero bende osingo mar timo kisera mar ombulu ne jalup jatend piny William Ruto e kor gwenge duto mapacho kaeri. Mar neno ni obedo jatend piny Kenya marabich. And we are going to unite all the young people across the board because we believe this is a cause that we need to earn and also own ourselves. We will actualize the Linda Kura agenda as part of one of the agenda that we are going to do, to ensure that votes cast in our presidential candidate are counted, tallied and reported. With all this, we are going to win. There is a process that they have initiated that will interfere with this election being credible and peaceful. As YKK 22, we want to state that we are going to use all the necessary means, both peaceful and legal, to ensure that Musheru resigns as the CS in government. Duol matayo yiero mano mar IBC e badeno ero ma Homabay ne obago romo gi jochung' malaro kombe ma opogore e county no ma otelo ne yiero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 higani. Romo kamano mane obagi e apisi mar IBC e boma ma Homabay ne en mar nyiso jochung' gigo ma idwaro gigo ma otelo ne chwalo nyingegi ne IBC mondo mi opuodhgi ayanga. Romo ne ochuoe kom gi apisa mar IBC e county no Frederick Apopa kod tend arita kwe ma Homabay ka otelne gi commissioner mar county no Moses Lilan. Jochung' ne osingo timo campaign mar kwe ma onge tulo. To ensure that we have peaceful elections, but at the same time IBC has also committed to a credible, transparent, verifiable election so that the voice of the people of Homabay will be heard on 9th of August through the ballot. We are committed to peaceful campaigns. We are committed to selling our agenda of progress and development to the people of Homabay. Riwruoge mochung' ne luwo kaka ibago yiero koro dwaro mondo mi od bura oruye piyo mondo tieki kongo chike motenre gi weche ombulu motelo ne dwe mar
aboro. Riwruoge mag pinje maoko go bende koro sundo piny owacho mondo neni duol mochung'ne yiero oyudo kony mar omenda mabiro jiwo duondno e tije e yo makare e kinde mag yiero. Bende sechego gikone duond buche kaachiel gi jochung' mondo oneni ginyayo kwe nyaka giko. Kwethno mane wuoyo gi jofwambo e migawo mar Bwereka bende okone bad migawo mar obila mondo obed akicha mar geng'o rochruok moro amora e kinde noero mar yiero. That conducting elections is the business of the Electoral Commission. All other players take cue from what the Electoral Commission is doing, and that they are providing support to ensure that the work of the Commission delivers the will of the people at the end of the day. The police is there to sort of provide security for the entire process, the personnel, the material, and to ensure that people participate without inherent fear of security lapses. And I think credible elections really border on transparency. So it's transparency, transparency, transparency. And, you know, the systems there may be work in progress, but it's important that, you know, the citizenry is updated regularly on all the steps along the way. And we believe that if, you know, this is done and the citizens are provided with regular updates on all aspects of the electoral process, it will help to ensure the credibility of the election. All stakeholders, especially political parties, must work together to promote tolerance, peaceful elections, and respect for historically marginalized groups, including rejecting violence against women in these upcoming elections. Jamin wach maduong' Nudin Haji ojojo piny mondo yier jotelo mapok chin mibadhi omieno e yiero maduong' mar dwe mar aboro. Haji omedo ni jopiny nigi teko mar yiero jotelo magin giwegi gidwaro kendo manyalo kelo negi dongruok kuom thuolo mar higni 5. Haji ne loso e kinde mane oyango mbui mar The Sisters for Justice Social Center manitiere boma noero ma Mombasa. I was asking her if she wants to summarize everything in English. I mean, send a message or communicate. The website of Sisters for Justice, as you can see in the website, we'll explain to you briefly. Nawahimiza ndugu zangu, wamama, dada zangu, msije mkadanganywa na mkachagua viongozi ambao hawatawaletea manufaa yoyote. Msije mkachagua viongozi ambao wataendelea kuwanyanyasa, na mwisho mtakuwa shida itakuwa imeongezeka. Msidanganyiki. Msiletewe pesa mkaona hizo pesa zitawafaa miezi 2-3, baada hiyo itakuwa ni shida tupu. Ninavyosema hizo pesa muzile, chukueni, manake hizo pesa ni zenyu. Chukueni, lakini mwisho mupige kura sawa. Martha Karua ma en jalup Raila Odinga engwela rokomten piny Kenya e yiero maduong' ne otelo ne kweth mar Azimio la Umoja Edward Marombulu e kaunti noero ma Nyeri. Karua osingo kedo gi mibadhi ka ojiwo jodak ma Kenya ma masawa mondo bi olutombulu ne Odinga. Walter Nyambaga miyowa mathoth. E gwenge Makaratine kaunti ma Nyeri, Martha Karua chopo setombulu ne riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama Rigathi Gachagua nie kod mbi mar siasa ka ote mokwongo en kedo kod mibadhi. Maslahi ya Mkenya imeandikwa kwa roho zetu. We shall not let you down. We are going to work for you. We are going to make sure that all the resources of this country are used for your benefit. Karua sondo ganda joma samono nen jotelo minyal meeting mar tayo piny Kenya mana kaka wuoro bende nyalo gwedho rawera makite bere kin nyithinde. Ni mtu anatupatia support lakini anapiga kelele. Sasa mimi nasema hata ukichinja mtu upungue roho, huwezi ukajua ni mtu wa aina gani. Wale tunaomba kura
muangalie mwenendo wetu, muangalie historia yetu, ndio mtaweza kutujua. Mimi nitapigia debe timu yangu, ingine ije ijipigie debe. Jatend migao mar pur Peter Munya kod nyawadgi Jo Musheru mar tudruok gisingo mana luwo apaya mar Martha Karua kagi wacho ni kanye maloch limboe. Mkenya ni Mkenya. Tunaelewana? Kwanza Raila akasimama na Kibaki kabisa. Akasema Kibaki tosha. Inawezekana. Jotelogo wacho ni Raila kende man kod mise mar konyo ganda jo Kenya mukelo kanyakla kod riwo wi jo Kenya maonge akwede. Tuna imani na wewe, manake kama mama utatetea udhaya isiwe constituency ambao zitamalizika. Tunajua hiyo kazi utaweza. Mama wetu, tunajua pia utatetea watu wa mlima. One shilling, one vote, one man. Baba yake akasimama na Kenyatta. Si ndio? Hao ni watu wana roho nzuri na watu wa kusimamia ukweli na haki. Sawa sawa? Sasa wakishikana na mama huyu, si Kenya imeenda vizuri? Unaona kama Mount Kenya itabaki nyuma? Na mimi nitakuwa na wao karibu hapo nikitazama mambo ya kilimo na biashara. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod wantie weche mag siasa ka riwruok mar Kenya Kwanza kawuono oromo kod jolony kaachiel gi jopiny e kaunti ma Embu kendo singo mar konyo jopur mag majan kod jamni mawuok e gwengego. Jo Kenya Kwanza ne otelnegi e kisera noero mar ombulu kod ogai mar UDA mano William Ruto. Chris Owino nigi ler. Jalup jatend piny William Ruto otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e sero ombulu mag masawa mar piny Kenya e kaunti ma Embu. Ruto otiyo kod thuolo makamano mar nyiero riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mosebedo ka wacho ni jodito magi ne okedo ne loch mar duond buche mathoth e pacho kae. Kwa hii siasa ya ndugu zetu, unajua fulani anajulikana, alikuwa second liberation, sijui alikuwa third liberation, sijui Mandela moment, sijui nini. Sisi tunawaambia my friends, hata kama huyu mama mboga haja participate kwa ile sijui struggle ya second ama third ama fifth, huyu mama mboga ni Mkenya na sasa imefika moment ya mama mboga, mtu ya boda boda, mwananchi wa kawaida. Jalup jatend piny bende opako jalup ne Rigathi Gachagua kaka jatelo mapache liwe weche mag uchumi ka okwayo oganda mawuok e masawa mar piny Kenya mondo ochung' kode. Munaona huyu mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu mungwana anatosha ama atoshi? Anaelewa ama haelewi? Si ndio? Si anaelewa mambo ile tunataka ya uchumi? Si mumesikia akiongea juu ya guaranteed minimum return, ya mambo ya kahawa na mambo ya chai na mambo ya maziwa? Na hapo ndio nilimuambia tunaanza na wewe hapo, mambo ya uchumi ya Wakenya. E kindeno thuolo mar masawa mar piny Kenya e piny owacho manyien odhienyore e lela e kinde ma jaod bura ma Madhira Rigathi Gachagua okwayo jodak ma masawa mar piny Kenya mondo wuo oko ka romgi mar goyo ombulu e yiero mabiro kaka yo mar bedo gi duol maduong' e piny owacho mabiro. Mimi napendekeza tufanye application for 50% of this government. But applying is one thing. Kulete shares is another. Na shares yetu si ni kura. Hii ni sure bet amambara sure bet. Ni sure bet amambara sure bet. Jotelogo owacho ni riwruok mar Kenya Kwanza kende ema nyalo chiero uchumi ka bende gijiwo oganda mawuok e gwengego mondo chug motegno e tok riwruok mar Kenya Kwanza. One of the things I want to do as a governor is to make sure we have value addition within Embu County for our milk. And that KCC cooling plant, if we can make it a processing plant, utakuwa umesaidia wakulima wa Embu sana. Tungetaka sisi wa mama hata kama ni sako tutengenezewe ya mama mboga. Ndio sababu mama mboga akienda banki saa hii hawezi pewa loan mheshimiwa. Kwa sababu gani? Ana kitu. Bang'uok e county ma Embu, kweth mar Kenya Kwanza otwa kod jopiny e counties mag Machakos kod Kitui. Chris Owino,
Ramogi TV, Nairobi. Obila ma Nakuru ondhiyo kendo dino ne rowere 15 ya pedha mane gitimo mar soko jomaundu ma otisi ni confirm ma osebedo kathago jodak makono. Komanda mar obila ma Nakuru West Mano Samson Gathuku owacho ni achich moro yudo thieth osuptal to kane ochiele kod magina e kinde mane gikwelo e aluora Maronda. Achije go rito winjo buchgi juma manyien ka jodak geno kwe. Members of the public walipatia our intelligent report, wakawaambia ile mtu ambaye ni most wanted anaitwa Kabare ameonekana katika area hiyo, na wanaona iko kitu inapanga kwa sababu walikuwa na wengine 4, wakawafuatilia polepole paka mahali ambayo inaitwa Top 10 petrol station. So hapo ndio walikuwa wanapangia maneno yao, and when they saw our officers walikuwa charged wasimame na waserede, but they refused the order, and instead wakacharge against the officers wakitumia hii safari inaitwa Samari sword na hii panga ingine. So wakaenda to the police officers wakataka kwa harm, and that is when our officers opened fire. Nyakwa Ramogi gikanyo no waringo wadhi duka matin wabrodu koda weche mathoth ma wakanonu kikidhi mabor. Bende nyalo tudori kodwa kitiyo koda namba wa maen 3-6-000 kaluwore koda weche ma wakelonu. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza team mari *860*418# parenia Ramogi TV ene ot mar jower duto. Injili mar mo, en injili man gi ko, en injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro, bed gadiera maonge to, mano en chir. Kendo ma ok we ng'ato nono, injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ, yae, injili nyale, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo e Ramogi TV. Enure nigi ich makecho. To iye makae no, wachre ni in mikae. Jatelo iluongo ni ng'wono mar chieng' mokwongo e tich. Duru mana wiche od cha. Injinia. Mabuok. Apecho na tenu. Eni ajoyo siasa koso. Nyocha koni maber from day one. Ni joka gin jok michuna chuna. Gin jok mimako mana gi thuon. Onge tabu giji, iwacho ni Ramogi na kaen manangolo,
kami bede no ngami mulo no gimi make lweti no mana mos wacho no usiku sako Uri weche ni losi nyingo Baby rwak na wenda ilosi nyingo Wawuoyo matin to thum kalie Awuya dago nyathige karo na den mai wenda se choro mona Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi night chenro mabiro ni ticha beach kochakore saa 4 motieno wach podo ni benga wach podo ni ohangla mit maratari na parie wendo Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo en odiochieng' mar 4 nyaka ne romo maduong' mar Africities chakre e boma ma Kisumu. Johala mowuok kuonde mopogore opogore osebedo ka nyiso mwandugi kod geno mar bero ohendgi. Kata kamano johala moko ywak ni genogi mar yuto duono ka chenro mag Africities koro okayo rumo. Millicent Adhiambo miyo waler. Romo mar Africities dhi nyime. Twak mag dongruok mag bombe ma Afrika bende ochuo chieng'. Infrastructure dialogue and development dialogue today. Johala moko manochopo nyiso mwandugi yango geno mane gin go kaluwore kod romo mar Africities. Kane wawinjo ni gimoro aina ni biro e taondwa ne wamor kaka johala kendo ne wan gi high expectations ni wanyalo lose gimoro wan be. Nyalo go ni government ma Kisumu erokamano gin national government kuom kelo chenro ni e Kisumu County. Kata kamano gima ogen obare ne johala moko. An kaka jachiemo to anyalo wacho ni ana uso nikech chiemo to nyaka ji cham. But gima na expect ni mondo aus chande ok ause kaka na expect. Nikech na ng'e ni ji dhi biro mang'eny. Ohala kaka ne wa expect timo Africities nokodhi kaka ne wadwaro. So far one day 4 to okren kaka ne wa expect. Ni kama kwenda hasara. We are trying to work on not going back with our goods but at the same time making a sale because it's really bad coming all the way from wherever somebody is coming from just to go back with the goods that you came with. Giko maromo okayongeso ni to pok girwako welo mane gigeno ni ai pinje ma oko. No waikore gi chiembwa mag nyaluo, waikore gi rech mondo welo mobiro moya mabor bobile rech mar Lake Victoria. But nyaka sani pok waneno gimoro amora sports ground ka. Warito nyaka godhiambo nyaka gimoro saa 1 but ok wanegi. Mano miyo kata motivation wa mar bedo kae bedo matin kech inyiso intere promises minyiso wani ati ero kikulor jogo biro but at the end of the day jogo kwane. Giseyo jochan chenro mag Africities. Africities was not mobilized. Ja oko kae kipenje what Africities is okia enonge ni baba biro moro no biro na some 5 boys opango laini ni baba okelonwa chiemo toki mano nyiso ni information was not given to mwananchi what Africities is all about. Welo mani mambo leo gin mana mambo leo ok kel gi koni mondo gine different things madhi mbele e sports ground kai. Nitie disconnect between welo to locals. Mama no to en pek ma kila mtu neno. Nikech waparo ni kar ke bro pong du giji. Jonyis mwandugo koro ni kod kwayo ne jota chenro mag Africities kod piny owacho e kinde ni kapok romo orumo ayanga. Wakwayo niya ka jo moplan chenro ni nyalo
create that awareness to the delegates. Mondo gibia nena koni bende kaginyalo promote the local exhibitors. Ikelie welogi kata mna fora tour mondo gine koni gimatimre kae bas inyalo duok gi kuro. We have come with the products, but who is the buyer? So we are really encouraging that in this one more day to go, that they really advertise. They bring at least even one artist for this last day to hype the event, so that even as we expect delegates, because they are not the only ones who buy, the local people are also buying. Odong manandalo achiel kende to romo mar Africities madhi nyime e boma ni rumo. Kata kamano, jonyis mwandu mane oyuoro e romoni ywak ni oket gi tenge mabor gi welo. Geno margi maduong' en mana mar nyiso welo mwandu gi kapok olor romoni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ogolo chik ne duol mochung' ne yiero jopuonjre madonje mbalariany kod ute tiegruok mondo yaw mbui ne jopuonjre madwaro loko lony mag-gi. Magoha ne ojiwo ni jopuonjre madirom 144,000 mane yudo grade mar C+ kadhi malo e penj mar KCSE biro yudo thuolo mar somo degree. Magoha bende ojiwo apisas mag ten nanga mondo ne ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 9 odonje skunde mag sekondar mag piny owacho. I have directed today, as we speak, the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service (KUPS) to open its systems for universities and college placement applications with regards to the revision of choices. The portal will remain open for 2 weeks, starting from 20th to 2nd June 2022. All 144,466 Kenyan children who attained the grade of C+ and above, who sat for KCSE 2021, are eligible to apply for degree programs in 70 universities. However, I wish to encourage those who are intelligent that they can also apply for TVET institutions. Like last year, we had over 6,000 who had those credentials, but they opted to apply to TVET institutions. They are the intelligent ones, because I've been told that there are plumbers who were trained here a few years ago, and they are now working in Botswana. Min ode jalup jatend piny Rachel Ruto ne otimo limbe Meru kama bende ne ogoyo debe ne kweth mar Kenya Kwanza. Rachel Ruto kwayo mine mondo riure e grube mondo omigi yud sir mar omenda madirom bilion 50 ma William Ruto osingo poni oyudo ten piny giko higani. Omedo ni sirikand Ruto biro yaro thuolo mar tije ne ojende mapacho kae. Rachel Ruto ne wuoyo e kinde mane otimo limbe e Gembe Central kama ne oromo kod mine manie bwori riwruok ma ochungne mong'ere kaka Joyful Women. Mumesikia kwamba kuna pesa ambaye itakuja ili watu waweze kuipata kwa njia ya urahisi na kwa bei nafuu ili waweze kufanya biashara zao. Hiyo fund ambaye tunaita Hustlers Fund ambaye itakuwa 50 billion Kenya shillings kila mwaka. Mimi nimekuwa nikitembea Kenya nikiuliza kina mama haswa, mmejitayarisha kwa njia gani ili kuweza kupokea hiyo pesa? Hiyo pesa itatufikia kwa njia ya vikundi, wazee, vijana. Hiyo pesa itatufikia kwa njia ya SACCOS, kwa njia ya cooperatives. Kenya ya kesho hautakuwa unatembea peke yako. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Na pia Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa. Si mimi nimekuja hapa Meru na nimeona kweli mnapenda deputy president. Wangapi wanasema tutaingia Ikulu mwezi wa 8? Kwa hivyo, maana tumeamini hivyo, wacha tujitayarishe kwa ile Hustlers Fund ambayo inafanya nini? Inakuja.
Ramogi oro ma osebetie pacho kaeri omiyo Kenya oselalo le mathoth ka migawo mar le mag bunge yango ni liech ma hao 80 osetho. Piny owacho koro kaso chenro mag pidho yien kendo loso yao e bunge ma le thoro dakie e pacho kam. Emmanuel Ochieng nigi ler. Liech en le madirore kod nyadhi. Kwan liech e Kenya kae ohewo 36,000 kendo lego yweyo jolimbe ma pacho kaendi koda mawuok e pinje ma oko. Kata kamano, oro mosekwako counties 23 e Kenya kae bende osehinyo legi. Jagoro mongere e migawo mar le mag bunge Zainab Hussein oyango ni liech madirom 78 osetho kaluwore kod oro. Lum kod yiende mag bungu otuo kendo pige magimodho oduono. E kindeni, piny owacho osechako kunyo yao kendo pidho yiende mathoth e kuonde rito le masavo kod kuonde mamoko. We lost quite a number of elephants last year due to drought. This year we are trying to inculcate some mitigation efforts by digging water ponds across our national parks. We are in the process of funding and digging several water ponds across the entire country. So far, this financial year, we are finishing about 8 water ponds. And in the next financial year, we plan to do a similar number. We are also trying to source for funding to do a bit more in areas where we have more water-stressed areas. So last year we did 15,000 seedlings across Savo East, Amboseli and Kamnarok. And this year we are targeting to plant 20,000 seedlings, 10,000 here and another 10,000 in the Abadeas. Director Makati Group Manevasha mongere kaka Wildlife Research and Training Institute oyango ni negi donje winjruok kod jogo mabago tuke mag piem mag geche e piny mangima mar pidho yiende milion 19 e Kenya mangima. We host the largest service park for the Safari Rally, and one of the component of it is environmental restoration, and they are also helping in the restoration program. We have planted over 4,000 seedlings, and I think we continue doing the tree planting as part of the 19 million program under the World Safari Rally, which we will be hosting again late next month here. Chenro makamai igeno ni biro nya kendo konyo chwalo chenro mar bedo gi kwana tamala 10 mar bunge pacho ka. Ochieng Emmanuel, Ramogi TV. Jal moro ma jahigni 35 owito ngimane bang' kite mag kware ruombore kuome e aluora ma Siburi. Jal mane oyangi kaka Joseph Otieno Odila norodhno kod masira makechno kar saa 1 okinyi makawuono e kware makite mar Aroki manitiere Rachuonyo North Sub County. Duol mochungne yedhe kod kwiri e pacho ka okwero ganda itiyo kod yedhe makweyo rem aoyaye ahinya to mano mar diclofenac makoro yudore ni hinyo ngima oganda mathoth. Kata obedo ni ber mar diclofenac thoth maingo rachne, jolonyo kwayo oganda mondo ti kod yadhno mana ka opuodhe kod laktar. Tiyo kod diclofenac e yo marach nyalo miyo jatuo midhiero kaka buok mar adundo, tho mar fuondni moko mag del kod poto mar remo e kind mamoko. Laktar nyaka puodhi tiyo gi diclofenac ka in kod tuo mar sukari, mo mathoth e del, muomruok mar remo kata ka iywayo ndawa. Moloyo to penje laktar kinde duto kapok itiyo gi yedhe mag kweyo rem kaka diclofenac. Ramogi koro wadhi nyaka e kaunti ma Bungoma kama familia moro osebedo karito bungu moro kuom higni maingo 50.
Gimedo kwan kod kodhi mag le ka koro sane gin nyaka gi sibuor, opuk kod winy mopogore opogore. Maeri en sigand Buteyo Miti Park Conservancy. Buteyo Miti Park en bungu malachne dirom eka 28. Omeo gi yiende kachiel kod le mag bungu. Aluora ni osenya elwet anyuola mar jaduong' Wafula Buteyo man kod hera makende mar lito lwasi makamae. Opuk jakinda molo mos maonge achiedh nade. Winy man gi nyadhi kaka udo bende nikae, gichiemo, gidak kendo ginyuolore. Kawuono wendo male ochopo e bungu ni. Apisas marito le mag bungu mago KWS okelo sibuoche 2. Mae omedo huma mar bungu ni. Wakati nyingi katika eneo hili la Western mambo ya tourism haikuwa imechukuliwa maanani zaidi. Na nafurahi kwamba kuna wale washikadau kama hizi park ambao wanashirikiana na idara ya wanyamapori KWS kuhakikisha kwamba wamezileta hizi wanyamapori eneo hili, na ni furaha. Le manie bunguni medo ywayo welo mabor kod mago man machiegni. Kawuono jopuonjre ochopo kendo gimor kod puonj malero kaka irito le. Mimi leo sijaiona simba, lakini nimekuja hapa ili nione, nimjue vile anakaa na vile environment yake inakaaje. Nimekuja hapa kuangalia wanyama mbalimbali kama simba, kama crocodile, na nimeshangaza kwa ya kwamba nimeona tangu nizaliwe sijaiona crocodile. Nimeiona hata nikatamani kufaint. Kamishna Makandui Mano Abdi Shakur okwayo ganda mondo bed motang' kinde magilimo bungu no kendo girita aluora no maler. Wenyeji wa eneo hili washirikiane zaidi na wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wamelinda hizi wanyama, wasio kwamba wana hulka ama tabia ya labda kuwafanyia madhara, na pia kuhakikisha kwamba tulinde mazingira yetu. Buteyo Wafula maen wuon bungu no chakre higa mar 1969 wacho ni en gi lit koneno kaka ji ng'ado yien kendo ketho bunge gino ma oseketho kor lwasi mapachoka. Hilo ni jambo la kuinua moyo, kwa sababu inaonekana tuna protect hii, tunasema mambo ya environment, na mambo ya environment ndio imekuwa jambo ambalo mimi huwa ninafurahia sana, kwa sababu tusipochunga kile tunafanya hivi sasa ni tuna destroy. Hili ndio jambo ambalo linanisumbua moyo sana, ya kwamba tunaendelea kukatakata na kuharibu. Mwisho yake kama area kama hii mtaona hakuna miti, na miti ikikosekana hakuna mvua, na mvua ikionekana tuna njaa, na njaa ikiingia mambo yote huenda kwa mviringo. Telo Mabuteyo Miti Park Conservancy oketo maino erito le masani yudo tek mondo med thuolo ne welo mathoro mong'o budho kendo winjo ywak mar le. Chenro makamagi konyo e rito aluora kendo yaro thuolo mar tije ne jopiny. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni mesawa mar weche tuke, tim maradhula mar Gor Mahia kod Kakamega